Kenya ka ok obed piny mos ma ji obedo piny kaka anyuola achiel, to Kenya ochomo kama rach. Kipogo ng'anyo mantie sani gi mane watimo chon, nitie pogruok maduong' kabisa. Sani joma dhi e ng'anyo gin nyithi skul, mamoko gin johigni 19, 18, 25, giketre e cluster mar Gen Zs. E ng'anyo ma sani nitie nyiri, ineno ka nyiri ng'eny moloyo nyaka chuo. Koro ipenjori ni to ang'o miyo polis go nyathi ma nyako gi bunde? Ng'ama ng'anyo ang'anya ni to mago nyithigi. To ok gibe gine ni nyithindo gi gima ne gigore ni nyo okonyo Kenya. Sama ne finance bill okel, ne gigore ka gigolo points mabeyo kabisa mondo mi kik finance bill no kadhi. Ka dine okadhi, domedo hinyo ja Kenya mosehinyore mool. Koro nyithindo gi kigo gi bunde. Ng'ama nyako maringo e street moting'o handkerchief. Nyithindo ma yawuoyi maringo e street koting'o bandera ma Kenya. Kigo gi bunde. Kenya chomo kanye? Awinjo ka mwesh, ndugu yangu Omulo. Omulo wacho gimoro ni maber kabisa ni polise moko nitie ma rogue. Polise moko nitie ma wuok okinyi to en pache na neko, samoro noneko chon. Koro ipenjori niya, e ng'anyo ma sani joma otho gin ji 50 mogo gi bunde. Mohinyre gin 413, tikia ni gihinyre e kiwango mane. Moko nitie mohinyre ma samoro botho bang'e. Mano hinyre e maandamano mokalo mane wawuok yiero ma higa 2022 be ne dhi ji 70. Gima osebedo ka hinyre chien kanyo. Polise adi mosemaki? Kosemaki to nambaka migoyo e barabara ni polise motimo makosa gi ibiro maki, ibiro kawnegi hatua to mbaka kalo akala. Nikech chike ma Kenya richo, omiyo polis mor kiwacho ni ibiro makgi to kosetiek burano, koseik jogo to wach rumo kamano. Kenya ochomo kama rach. An gima aparo ni nyaka Kenya tim sani, nyaka wabed piny mwarang yo ma jo Kenya chomo kaka anyuola. Yo en mane? Yo mokwongo en nyaka ji wuo. Nikech kata mana South Africa ndalo apartheid ka ji ne gore kabisa, ji nogore, ji notho to gikone ji nochako wuoyo. Wuoyo no ema kelo kwe e piny. Nikech be ka ok wanyal